kama ichano golie duoko ewi tiyo kod yedhe bungu e timo thieth e piny mangima. Judith Omondi, Ramogi TV. Chenro mar thieth osebedo ka rochore e kaunti ma Makueni kaluwore kod nok mar pi e ute thieth mayudore e gwengego. Jokanyo mawuok e kuonde mopogore opogore dwaro ni mondo mi oriwre kanyakla mar neno ni gikedo kod midhierono kendo dhi nyime kod chenro mag thieth ne jopiny. Brenda Rawer ema nolosonwa lipodni. Ute thieth mang'eny mayudore e gwenge manitiere kod oro e kaunti ma Makueni osebedo gi ng'ikruok e yore mag thieth kaluwore kod onge mar pi. Ma en kaluwore kod jatatije kaunti ma Makueni Laktar Eric Chomba mane oloso e kinde mane okawo tangi mag pi mane ochiwo ne ute thieth 9 mayudore e gwenge mag Kilome, achiel kuom gwenge ma oro nitiere. Water is a key resource for our facilities. Makueni is semi-arid. We only experience rainfall during April to May. So the services offered by these dispensaries are preventive and promotive health services, where they see the local communities, they give immunization to our babies, they also conduct deliveries in their facilities, and we need water in conducting this and giving these health services in these facilities. We have received 9 tanks from Pomi Engineering and Construction Company. So these tanks will go a long way in improving health service delivery in the sub-county. We want to appeal to all other stakeholders and partners to come into partnership with the government of Makueni County and particularly the Department of Health. We are open to partner with all stakeholders so that we better the healthcare services and ensure that the citizens of Makueni get the highest attainable standards of health. Mich mar tangi mag pi e ute thieth go nochiw kod kambi mar bomi mowuok e piny Korea manyaka sani gero mbalariany ma Kaist boma ma Konza kendo gilero ni gibiro riwore goganda e gedo madhi nyime e gwenge mag Konza. We had the testimonials that were given by the nurse who started working here. From the time they started, they had challenges with water supply. They had to send border riders just to get a 20-liter can. But now we have 2 tanks, each 10,000 liters. And even the fact that BOMI has decided through their project manager to go the extra mile and provide funds for drilling a borehole, it's a remarkable gesture. And it just goes to show that our partners are just not interested in profit only. They also have the well-being of the community at heart. We observed many kind of we need support to local community. So that's why decision from our project manager, Mr. Yu, we try to find which thing is better thing to support to local community. Today we decide and proceeded providing of water tank. And also we have a plan in future to bring and drill a borehole for this local community. Kata bed ni gisani giyudo tangi mag pi, jopiny kata kamano dwaro mondo piny owacho many yo mosiko